Wang'iye motende kod weche mag budget kaachiel kod kaka omenda tiyo e pacho ka. Jaga budget Margaret Nyakang'o nyiso luoro mare ni piny owacho nyalo tiyo marach kod chik mamiyo sirkal thuolo mar tiyo kod omenda kapok od bura opuodho. Mano e bwo pend chik namba 223. Ka oloso e komiti mar od bura marango weche mag omenda, Nyakang'o oyie kod luoro mar jood bura ni chik mar 223 nyalo miyo oganda jo Kenya osigo mapek po ni sirkal otiyo kode marach. Chris Owino nigi ler. Jaga chenro mar budget maduong' Margaret Nyakang'o onyiso jokanyo mar komiti mar od bura mar omenda ni piny owacho osebedo katiyo kod omuom makore lach ma ok opuodh kod od bura e bwo chik mar 223 gino mamedo jopiny osigo maduong'. A total of 51.044 billion was approved by the National Treasury, that is by the Cabinet Secretary in charge of Finance. Please note that approvals for Article 223 do not take place in Office of the Control of Budget. But once they are approved by the Cabinet Secretary for Finance, they then prepare applications to withdraw the funds from the consolidated fund to the spending ministry. That is when the requisitions come to my desk. Nyakang'o osiro lwedo ywak mag jo od bura ni fuok makamano nyalo miyo jopiny osigo mapek ka ok orang maber. This Article 223 is being requested. Can you ask these people, these accounting officers who are requesting funds under Article 223, to provide a framework of financing that particular Article 223 during the supplementary? They need to have a framework. Where are they going to get funds to replenish or to take care of what was not budgeted for? Again, the office of the COB cannot stop Article 223 from going on. Indeed, I share your sentiments, Honorable Mboni, that public debt has been rising as a result of expenditure which is not planned for. So, I throw the ball back to Parliament because it's only Parliament that can stop additional spending. Kata kamano, Nyakang'o odiro opira ne jood bura mamalo mar loso chik madhi tayo chik makamano mar neno ni sirkal ok otiyo kode marach. Just recently we have seen some departments getting more allocations to their budgets. And as you saw, my office was nowhere in the picture. So I'm asking Parliament to help us to reduce the expenditure, because the more we spend and the less we collect as revenues, the result is more borrowing and more sorrow for the country. Kaluwore gi chik mar 223, Migao mar omenda nigi thuolo mar golo pesa ya gulu maduong' kendo tiyo go motelo ne chwalo kwayo makamano ne od bura mondo opuodhe. Moko kuom chenro mosechwal e bwo chik makamano mosekelo ywak mathoth en kongo mar kar jot maduong' mar jatend piny e nengo mar milion 700. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.